Kama tim nyiri mar Rising Starlets lo tim mar Angola gonde auchiel kuom nono alap mano manyayo tuke mag manyo otiko mar tuke pinje duto mag nyiri higni mantiere buo 20. Valerie Nekesa nolone Kenya gol mokwongo dakika mar 4 kapok omedo mar 2 dakika mar 3 bang'e. Angola notimo lokruok mapiyo kata kamano Rising Starlets no medo gol mar 3 kokalo kuom jatugo Valerie Nekesa. Tim mar Angola noyudo gol mari kapok jotugo dhi yweyo kokalo kuom jatugo Yvonne Julio kata kamano Kenya nomedo gol mar 4 kokalo kuom jatugo Charity Mideo. Bang' jotugo wuok e yweyo Charity Mideo nomedo gol mar 5 na Kenya kapok Faith na Liaka medo gol mogik e dakika mar 80. Kenya biro yore tielo mar 2 e piny mar Angola ka jaloche kind Kenya gi Angola biro rakore gi jaloche kind tim mar Cameroon gi tim mar Botswana. Game yetu imekuwa poa, lakini hajakuwa poa sana venye coach walitarajia, lakini coach tunawatrust sana. Tukienda kwao tunawaletea magoli mengi na tutawapigia touch pia. Tactically they didn't play as good as we prepared. Now I'm confident that she understands the game, but it's good that they gave us the goals. It's good that they gave us the results, and we are confident that when we go to Luanda, we shall also get goals. We shall play better because we have a few days to prepare again, to work on what did not go well, and to make the areas that worked well, to make them better.